Wenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi County. Wadhi nyime nyako Ramogi koro wadonjo motende kod weche mag limbe mabende dhi bedo achiel kuom thoro wach ma wadhi wuoye kawuono kod wendo na en ni jo sekta mar limbe koni medruok mar nengo mauta kaachiel kod mwandu mopogore opogore pacho ka koro biro chunogi medo nengo mag limbe ne jogo mayuoro e kuonde mopogore opogore malombo wang' ka dhood nam chumbi ka oloso Mombasa e nyasi mar yango odiochieng' mar limbe e piny mangima. Bende giwacho ni gin kod gikoni en ayanga ni pek mar ngima bende osekwako sekta no, kata kamano gisebedo ka gitemo deyo nyuok mar temo lombo kwan welo mathoth mondo mi obi e pacho ka. Gavana mar kaunti ma Mombasa to kwayo piny owacho mondo mi owit oko chik madwaro ni welo duto madonjo e pacho ka gi meli ochul omuom mag visa, kolero ni mano en achiel kuom obadho maduoko chien kwan mag welo madonjo e pacho ka. Kaso be kako ngere onge kamora mora ma safe sana. Koro mednwa security. Wan gigo mang'eny ma wan go ka mila mawa machon, wan gigo ma wanyalo tiyogo kaka cathedrals mondo wakel gi mondo gi rwak welo mang'eny mondo yuto mar rwako ganda mondo medre. Our ask from the national government is one, remove the issue of visa issuance for every cruise ship that is able to dock in Mombasa. I'm informed that one of the largest cruise ships is going to be in Mombasa by February of this coming year. When you have 4,000 people who have spending money and they're going to be in Mombasa over a short period of time, that is going to be a boost to the county of Mombasa and the country in general. We have contributed 10.39% to the GDP. This year, inshallah, 2023, we are looking at contributing not less than 12.5% to the GDP.